Ka wang'iyo kaka piny chalo sani, nikech kama intie iseromo gi jotelo mopogore opogore. Samoro isewuoyo kodgi in iwuon. Samoro moko nitie magoni simu kapenji ni jadolo adwa ni mondo mi imiya kata mana bat mar gweth. Iriena badi kilemona mondo kom maneno mbele ni wang'ni Nyasaye otelna anuoye kendo kata donje kuom thuolo mokwongo. Gin ang'o gini muwacho ne jotelo sama magi dipo ni ochopo kuomu? Dipo ni en mana lemo machiel kachiel, Nyasaye ogwedhi, idhi iyud kom e nying Ruoth Yesu, amin, to utieko gi kanyo. Ang'o gini ma utimo kaka jodolo? Kaka in samoro iwuon, kata kaka jodolo weteni mamoko ma samoro iselosogo? Kaka jodolo, wan gi thuolo juma ka juma mar romo gi oganda Jokristo ma wakwayo kata watelonegi. Koro e romo ma kamano nyaka wang'is oganda Jokristo gik ma Muma oyiego. Achiel kuom gik ma Muma odagi en ka kom mar telo oyudi kata kom mar telo ochid gi remo. Mano gima Muma odagi. Ma ka nitie jatelo ma dwa timo kamano, mago to wakwero. Kendo wakwerogi ka wan e kanisa, wakwerogi sama wayalo, nikech king'iyo Muma, kingi ka kingi ne nitiere jadolo mane wuoyogo. To ka ja kingi kata ruoth odhi marach, en ting' jadolo kamoro amora ma entiere mondo olos gi ruoth ma kamano kong'ise yo monego oluw. Kok watimo kamano to kaka kanisa warem kendo wabayo kuom gino kata ting' mosemiwa gi Nyasaye. Jomoko seyo sirikal, jomamoko ma bende nie sirikal seyo josiasa mamoko. Ma inyalo kony nade lemo mar kama intie kaka jatich Nyasaye kata ja Kenya ma ok oyiengore kamoro amora e siasa? Ang'o ma nyaka tim? Ang'o ma nyaka josiasa tim? Josiasa ma bed ni gin e sirikal kata gionge e sirikal. Ang'o ma nyaka telo maduong' mar sirikal tim? Ang'o ma nyaka bad migawo mar obila mochung' ne keto arita ne oganda jo Kenya nyaka tim? En ang'o ma ting' mar jopiny giwegi ma bende thothgi gin nyirombe madhi e kanise nyalo dhi chieng' ngeso, nyalo dhi chieng' jumapil kata odiochieng' mamoro mowal ma giwalo kaka jogo ma ogeno kuom Nyasaye mondo gitimie misango mar chiwruok mar chuny gi lemo ne Nyasaye. Erokamano. Arita mar kwe en gi en ting' ma wan duto te onego bed ni wating'o kaka oganda. Ok en gima sirikal kende nyalo timo, ok en gima jodolo kende ma nyalo timo, kata ok en gima oganda kata jo kweth mar Kristo nyalo timo. En gima nyaka nywakne. Ma ka ber to onego bed ni kaka jadolo Onego bed ni ayalo kwe. To obila onego bed ni tiyo tije, tij rito kwe, arita mar kwe ma e gwenge onego bed ni obila timo. To wang'eyo kokalo kuom chik mane wakalo e higa mar 2010 ni police, National Police Service nigi gima iluongo ni independence. Ginyalo chung' kar tiendgi mar tamruok luwo chik komigi chik mokolore gi gi sheria kata gi chik mar piny. Sirikal mar piny, sirikal ma wan go be nigi ting' maduong' mogik mar rito kwe e gwenge kata kuonde ma wadakie. Sama ma ok otimre, ka sirikal ok otiyo tich monego bed ni otiyo, then sirikal orem kendo gimiyo gik mwaneno ka dhi mbele gi dhi mbele nikech ok onego bed ni kaka sirikal man gi ting' maduong' mogik e rito kwe ni wanyalo wacho wach achiel to gima opogre matimre. Onego bed ni wach ma a e dho sirikal onego bed ni ochal wach moa e dho Nyasaye ma onge gima nyalo timre ka kalo wachno ma onge gima ma onge gima iluongo ni consequence. Koro an aneno ni kaber to onego bed ni arita mar kwe bedo ting'wa duto te kaka jo kaka jo Kenya.